Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jodak ma South Kamagambo location ni sub county Marongo ochwalo ng'ur margi wi wach mar bugni ma bende ok oume gwengego ma bende giwacho ni oseketo ngimagi kama rach mokalo ni mar bugni go osekelo nyaka tho. Kakoro gikwayo piny owacho mondo osund joma ne okunyogi mondo dingi. Ywak mar jodago biro mana juma achiel tok kane oseyud ringre japuonjre moro mar skul primary ma Kikonge ei South Kamagambo ma bende ne olal chieng' tich adek juma mokalo kendo ne oyudo ringre ne kaleo i bugo moro ma ok oum e kar kunyo mula moro e gwenge ma kono. Ruoth ma South Kamagambo location David Onyango owacho ni japuonjre no ne olala chieng' tich adek juma mokalo kendo ne oyud ringre kaleo i bugo moro ma ok oum chieng' tich abich juma no. He went missing on Wednesday and I think by Friday his body was discovered in a quarry. Major China ne extract maram. So this rainy season no pongo kanyo enda. Nyithindo wetende manade go balemo nuango the body kanyo. Now Oktang was no wacho weche mang'eny nikech aparo ni tim postmortem mondo ng'e ko drone kata ka ne nitiere any other cause of death. Imedo winjo matuch e kor gwenge. Giroda